Bang board mano mar teko sitima kod mano mar nuclear mano ko achiel kod mano bende mar Kengen tieko rom gi mano mar ndalo ng'wen gi 10 counties kod mano mag MCA mawuok e kaunti ma Siaya mano mar timo tiegruok ewi dag teko sitima mano mar nuclear mowinjore oger e kaunti no. Moko kuom jopiny e kaunti ma Siaya koro kwayo board no mondo mi ota chenro no e yo mong'ith mano kaka opach jopiny ewi teko mar nuclear ka giwacho ni nitiere penjo mathoth ma gintiere godo kendo winjore oduokgi kod jodito mago mag nuclear motelo ne chenro no kapok ochak gedo mare. Twak mare gi Ramogi TV jopiny go ne opuoyo okang' mano mar gero dag teko no e kaunti ma Siaya. Gino ma giwacho ni biro chuogo thuolo mag tije ahinya ne rowere kod golo teko sitima ma biro kelo fungruok kaluwore kod sitima mosiko kalale gwenge mathoth pacho ka. Ka warwako this project mar nuclear energy mikelo Siaya kani, lakini jotendwa motele wechegi nyaka koro duog piny kae magibed gi jopiny magigo mbaka gikaw pachgi mopogore opogore gima gineno ni nyalo timore Siaya kae ponono ni nuclear power plant no kel Siaya kae. Jopiny bende nyaka koro wuog oko mondo wach pachgi gima gineno kaber kata karach. Gik maricho richo manyalo biro gi project mitimo ni mowinjo bed ni igeng'o kapok obiro. To jotendwa be nyaka koro nyiswa ni risk mabiro gi with this particular project ere kaka koro gidwa ni mondo gigeng'gi mondo in the near future kik po ni kokel gini Siaya kae to koro gik moko chako neno ma ok beyo mane onge chien kacha. En gombo mara ni ji te onyal yie ni nuclear nego beni biro Siaya ka. En ang'o madhi yudo ka nuclear biro Siaya ka? Wach mokwongo, samon gi nuclear nyikoro magajwang' weche mag teko kata weche mag sitima en gima wadhi loso. Adire mantie ni nyaka wayud uhuru higni koro sani dhi 66 pok wabedo gi ler mong'ith kaka jo Siaya kaunti. Koro sama nuclear biro jodalawa en gima dhi kelonwa ler. En gima dhi konyo deye to en gima dhi konyo anyuola wa te mondo mi wadongre kanyakla kaka jo Siaya. Adhi kwayo jende kachiel kod jonyuolna gi jowete wa te mondo warwakuru wach mar power plant ni mondo Siaya wa onyal dongore.